Nyakoromoge jog dakika en 26 tok sadek mar okinyi kamoro morama intiere machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakoromoge jong okinyi makawuono mbaka modwa goyo otudore kod ng'anyo mar jopuonja mar riwruok mar jopuonj ma Kuppet pod oramo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi kata bedo ni doho ne ogelo ng'eto mar mondo mi gichunga ng'anyo makamano mano tok riwruok kata duol mandiko jopuonje tich TSC no chwalo ng'ur e do kacha kalure ni giwacho ni ng'anyo makamagno ok onego bed ni timore. Kotudore kod mano Nyakoromoge jwang mane momiyo okinyi makawuono abo bedo kod wel ariyo mobo bedo kwa goyo godo mbaka mar mondo mi wameda ne penjore kata wapenja ne riwruok mar jopuonj ma Kuppet ni ang'o momiyo pod giramo ni ng'anyo nyaka dhi mbele pacho kae. Par ni ng'anyo makamae odiochieng' makawuono biro bedo ka donje odiochieng' mar ang'wen. Ng'anyo nochakore chieng' tarik 26 e kinde mano yaw skunde e mano skunde somo e tam mar adek mano mar somo mahigani. Ng'anyo makamano nyaka sani koro serocho chenro mag somo ahinya ahinya te skunde mago mag sekondar mag piny owacho. To magi duto timore ka wang'eyo ni e tam mar adek e tam ma jopuonjre biro bedo ka timo penj magi mano mar KCSE e pacho ka. Ng'anyo makamagi bende nyaka sani osekelo kibaji e kinde jopuonjre monego bed ni ikore ne timo penj kalore ni nyaka sani onego bed ni gisetieko syllabus margi to ng'anyo makamagi koro chungo chenro mopogore opogore mag somo. Waseneno ka jopuonj go mang'anyo bende osedhi kata skunde mamoko gikwayo jopuonje mamoko mar mondo mi kik dhi mbele kod somo. Kata kamano e kinde magi duto timore TSC bende nogolo siem mager ni japuonj moro amora mabo bedo ka dhi mbele kod ng'anyo ibiro bed ka ichwalo negi gino mong'ere kanyo kod dho ngere ni show cause letters. Magi nyiso nang'o Kuppet pod ibiro ramo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo kose gibiro dok chien mar mondo mi gipor wach kod TSC mondo gidhi mbele kod puonjo nyithindo e yo makare. Mana kaka senyisi Nyakoromoge jwang antiere kod wel ariyo welo mantiere godo okinyi makawuono gionge studio ka kalore ni gitudore kodwa ka gintiere counties mopogore opogore. Wendo mokwongo Nyakoromoge jwang antiere kod jagoro ma Kuppet mano bade ma Kisumu mano Zablon Awange. Oyawre Awange ichiw nade ka intiere county ma Kisumu kono. Oyawre Joyce Oduor amoso joneno wa mara Ramogi TV Kisumu kae wachio maber kendo waendelea gi ng'anyo. Machiegni twak okinyi makawuono Zablon Awange wacho ni uendelea gi ng'anyo ibo bedo kinyiso ni ang'o momiyo pod uramo ni ng'anyo makamano pod nyaka dhi mbele. Kopogore kod Zablon Awange Nyakoromoge jwang bende antiere kod jagoro ma Kuppet mano bade ma Homa Bay mano Jack Okoth obiro bedo kotudore kodwa achiel kachiel kokale yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Nyaka sani pod waikore mar mondo mi watudre kode e yo makare. Obo bedo kotudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kaka pile Nyakoromoge jwang in bendo kwa wei oko e twak marwa inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui maro mar Facebook kaka pile ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Zablon Awange ka wachako twak maro okinyi makawuono ang'o momiyo pod uramo ni ng'anyo nyaka dhi mbele. Erokamano kendo Joyce Oduor. Ng'anyo maendelea sani en ma jopuonj ma members ma Kuppet te e Kenya mangima. To Kuppet ok oting'o mana secondary schools, en post primaries kaka TTCs magi duto be kata jofwambo ok dhi kuondego to sani seche mawuoyo kodgi olorgi secondary schools gi post primary institutions kaka TTCs go. To gima watimo sani en gima iluongo dho ngere ni a protected strike. A protected strike nyiso ni waseluwo chike te mag Kenya mokete constitution ma higa 2010 mano keto ng'anyo as a right en ratiro mar mondik tich madhi e ng'anyo ka nitie gima miluongo ni ok winjre gi jatende gi ng'ama ondike tich. Koro wan kaka Kuppet seche ma wantie e protected strike ni nitie ga formula midogo ne tich mae TSC ong'eyo nikech waseluwo chike mag Kenya gi chuke mek labor.
ok nyal bedo ni koro idhi e doho tiwacho ni ibiro gi barua mi court order tibiro ni koro jopuonj adoga tich. Ok dogga kamano. Kata dhako koringo dok thurgi, nyaka ung'i kaka unyalo dok korgi dhako budhi uwuo mondo odwoke kuduog udagi. Koro jopuonj nie ng'anyo ma protected. Nyaka gibed gimiluongo ni return to work formula mang'e ni jopuonj manong'anyo duto ok bi bedo victimized. Koro wan kaka jo-KUPPET wawacho ni sani wakawo chik kuom leadership mar KUPPET. Malo wan gi jagoro maduong' mar KUPPET miluongo ni Akelo Misori. Piny Kisumu kae nitie an Zablon Oliech Awange. Wan wabiro wacho ni jopuonj ni doguru e skul kwasewinjre. To wawinjre mana ka nitie gik ma waudwaro ka kosebedo implemented. To kang'adi matin Awange, kang'adi matin Zablon Awange, angeno ni winje yo makare. Yes. Nyaka sani koro iwacho ni TSC ok nyal bugo kod barua mowuok e doho makono ne gichwalo bura e doho kata ka giwacho ni gichung ng'anyo maru. Iwacho ni nitiere formula monego bene iluwo kapok udok e tich un kaka jopuonj e bor riwruok mar jopuonj ma KUPPET. En formula mane ma un kaka jopuonj dwaro ni TSC olu eka koro ukaw okang' mar nyiso jogo mantiere bor riwruok maru mar mondo mi ochung ng'anyo kendo doge kilese gi puonji? En laid out formula moluonga ni return to work formula. En miluwe ka employee nie gimiluongo ni protected strike. Return to work formula waromo gi jotend union gi jotend TSC gi sirikal to wawacho ni dwarowa en mage muse implement to mapok implement gi miwa timeline to kata kaka ubiro implement gi. Then jotichwa gi osebedo ka ok onge tich. Ka gidok, ok ubi miyo gi show cause letter, ok ubi victimize gi. Wan ema nyaka wa call off the strike kwasewinjre. Otherwise ka jopuonj odok e skunde to gima wadwaro no komiwa, wabiro bedo gi right mane mar golo jopuonj gi ni duoguru ng'any kendo. Koro return to work formula en a process ma nyaka lu ka jo employees nitie a protected strike. Mano TSC ong'eyo maber. To kata wach doho ni ok ni wan kaka jo-KUPPET wan jopuonj watamre winjo wach doho. En ni waluwo ni the structures monego bed ni lu ka jopuonj nie ng'anyo ema nyaka lu. Ok wadwa bedo kaka sirikal kata mandiko jopuonj miluongo ni TSC mano wach ni jopuonj ma interns is illegal. En against chike ma Kenya to pod giendelea to disobey. Wan ok wa disobey court order. Wawacho ni court order no oti kode mondo buogwago. Neno kata ka jaduong' Atuoli ma jatend kotu nyowacho ni TSC ok oluwo chik. Chike ma labor wacho ni ng'ato kowuok oko boko tiyo to nyaka duog back through ng'amo gole oko chande ema duoke. To duoke kusendiko piny bugoyo kogno e return to work formula. Kata doho ng'eyo mano. Koro wan bende kawuono waluwo mana structures go. Temo miyo kata TSC nokelo ng'ato ni Chief Industrial Relations Officer. Ma Chief Industrial Relations Officer miluongo ni Madam Muli noketo arbitrator miluongo Richard Litaba mondo wawuogo. Kanye ma return to work formula biro wuoki. To piecemeal implementation of gik dwaro demand ni semiyo wani CBA iwacho ni CBA wasemiyo part phase 2. To seche ma wuoyo kodi ni onge japuonj moseyudo mshahara kata arrears ne. Mago e demands wa, ten demands moko ma TSC, duol mandiko jopuonj ma TSC nyalo implement. Kata tero pesa mane wadwaro ni pesa do otergi e bengi nikech pesa japuonj useng'ado. Ung'ado pesa japuonj to kudwa tero nang'o. Mago e gik mwang'anyo gi. Gin gik moko ma nyalo bedo implemented. Then korka promotion. TSC no biro gimo ni CBG, Career Progression Growth. Wan kaka jopuonj mar Kenya wasetamre ni mano gima wadwaro. Mano miyo jopuonj mang'eny ok nyal sudo e ngas. Mae be pok onyiswa ka gidhi gole. TSC no kawo pesa wa mar medical allowance to the downgrade
medical cover giduoko piny, pesa magitero medical cover. Seche mawuoyo kodi ni magi pok obedo implemented. Kar ng'iyo kaka wanyalo wuoye gigi, nikech wan ok waluoro wuoyo to kwabi wuoyo kwaluoro. Kar ng'iyo kaka gik mwadwarogi inyalo bedo implemented, gin to giringe doho. Giringe doho ka ging'eyo ni gine joma kosa. To ka ng'adi matin kendo Zablon Koro gidwaro buy time, gidwaro nyiewo sa. Ka ng'adi matin kendo Zablon Awange. To wan to wasewacho ni wadhi endelea gi ng'anyo nikech ok wabi ng'anyo kwaluoro to kwabi luoro ng'anyo. Tiwacho kanyo ni nitiere demands mopogore opogore ma nyaka sani koro TSC pok ochopo kare. Ahinya gino momiyo un kaka jopuonja mantiere buo kupeta pod untiere ndara kacha kendo kung'anyo kudwaro no chop dwaro magu duto. Twang'eni kapok ng'anyo makamano chakore chieng' wuok tich tarik 26 mano mare jumani. Ne uchwalo notice mano mar ndala 7 ne duol mandiko jopuonje tich TSC mar mondo mi ochop dwaro margu. Ero koro osenyiedhore lela ni TSC ok nochopo dwaro maru. Mane momiyo nyaka sani koro untiere ng'anyo. Kata kamano bende TSC osetemo kata mar mondo mi oluongu e mesa mar mondo mu bed piny upor wach. To koluongu bende ubro dhi kose nang'o. Kalo ni nyaka sani wanyalo wacho ni TSC osemana tiyo kod doho mar mondo mi ochung ng'anyo maru. Erokamano Joyce. Tarik 12 dwe mar 8 nwa register, nwa dhi ka migao mar somo gi migao mar labor, Ministry of Labor. To nwa register a dispute. Dispute ne wacho ni ne wagoyo kokwa last year, higa mokalo, ni TSC biro chulo wa pesa moro kanyo mar addendum. NCBA addendum. Addendum CBA en gima nomede CBA mano assign in 2020. Koro last year ne gichulo dwe mar 7. Sani no adhi kwa jopuonjo dhi e benki kose loro noyudo ka pesa no onge. Koro waneno ni mae dhi kelo wa gi lweny ka skul oyaw. Wa register dispute. Kwase register dispute mane stage mokwongo. Mar 2 ko bang' ndalo 7 tarik 19 wadhi to wa issue strike notice. To in those occasions ndalo 2 go TSC duol mandiko jopuonj pok noluongo wa. Jatend migao mar labor manyien miluongo ni Dr. Alfred Matua ema noluongo wa notemo wuoyo kodwa. Gi jatelo manyien mar medo somo sekta mar somo miluongo ni Migos Ogamba. To koro kane TSC oseneno ni kara gini en gima lich nikech giseneno ni jokupet kara gin gi right nikech demands gi in demands moko ma TSC emosebet ka ok tim matin kende ma sirikal pok otimo. Ng'eny gin gik ma TSC emonego bed ni timo. Adwa na ng'adi mana matin Zablon Awange. Relations officer mondo wawuo. Awange yiena mar mondo mi ng'adi matin. Ibo bedo kileronwa ni to gin weche mage ma migao mar somo setimo to mage ma TSC pok otimo. Makoro miyo un kaka jopuonj untiere oko e ng'anyo okio odiochieng' makawuono kata pod udhi mbele kod ng'anyo maru. Adwa ni makna mana paro no gi kanyo matin wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay. Wang'eno odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay. Adwa ni watudre kod jafwambo marwa mantiere kaunti ma Homa Bay mano Ali Abicha. Oyawre Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi makawuono inyalo ng'iso ni nyaka sani bende jatend piny Kenya William Ruto osechopo kono. To jo Homa Bay oikore yo machalo nade mar rwako jatend piny Kenya e kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono Abich. Joyce limbe ma jatend piny Kenya William Ruto motimo e kaunti ma Homa Bay kaendi ikokne osetie kendo nyaka sani endi thuolo machuok mokalo jatend piny ne osemolo e atemo gwenge ma Kabondo Kasipul kama odhi chuo wang'e kaka chenro mar keyo pi moluongo ni Oyugis Water Supply dhi nyime mabro konyo jodak mawuok e kar chung'd bura ma Kabondo Kasipul kaachiel kod chung'd bura ma Kabondo ka en chenro ma itimo kod sirikal mamalo kokalo e bad migao mar pi. En chenro ma nyaka sani endi jatend piny osechopo kanyo endo kendo odhi nyime kod nono chenro mar pi no endo kendo ikruok dhi nyime e boma ma Homa Bay kaendi kama jatend piny biro e boma ma Homa Bay kaendi ma dhi chuo wang'e e gedo mar chiro mar rech kata Homa Bay Fish Market ma bende timo kod sirikal mamalo e nengo mar milion 300 ma gedo mar chopo e atamalo 70. Jatend biro kochopo Homa Bay e boma ma Homa Bay kaendi biro dhi achiel kachiel nyaka ka migere chiro mar rech no endo mondo ng'e kaka chenro mar gedo mar osebedo ka dhi nyime
Bang' mano endo bro bedo kod twak kod jopiny e boma ma Homa Bay kandi kapok owuok achiel kachiel ka odhi e gwenge mag Rusinga mano Mbita kama odhi chuo wang'e e gedo mar Rusinga Ring Road kata apaya maduong' maluoro gwenge mag Rusinga ma bende piny owacho mamalo timo e nengo mar bilion 2.5 kendo en chenro ma kotieki to bro konyo ahinya to jogo eko manie chula Rusinga mosebedo ka ywago rach mar apaya. Mopore kod mano Sharon Joyce en jatend piny kotieko chenro mar ng'iyo chenro mag dongruok mopore Homa Bay kandi to bro dhi achiel kachiel e gwenge mag Magunga kama odhi chuo wang'e e nyasi maduoko erokamano ne jatend migawo mar omenda John Mbadi ka chenro ma kamano bro bedo e chiro ma Magunga kar chudo bura ma Suba South kendo mano ema biro bedo tiyo godo limbe mare mar tich e county ma Homa Bay kandi kapok odhi e county ma Siedu chieng' makiny. En mor mara mar bedo kod mokum jopiny e county ma Homa Bay kandi e geno margi ma gin go kaluwore kod limbe ma jatend piny. Ibo chago nyingi tigiso kaka un jodak ma Homa Bay kandi gin geno mane ma un go kaluwore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto timo e county ma Homa Bay ka odiochieng' ma kawuono. Geno ma wan go warwako ker matek nikech en ker mosebedo ka en kodwa nikech kaka noyiere cha. The first county manodonjo ne en Homa Bay ka. Koro wagone erokamano kuom biro developments waseneno ka timore madongo along the beaches. Mar ariyo, dwa kwero kama odhiye koro Kabondo, Atemo. Wan gi water shortage. Ineno ka Atemo chiegni gi chiro moro miluongo ni Ringa. Tiyudo ka Ringa ok yud pi to Yugis ema yudo pi. Dwa kwayo mondo pigino mondo go from Atemo ka ridore nyaka Ringa town mondo serve nyaka jo Yugis. This time mondo kik we jo Yugis. Mar adek. Homa Bay ka wasebedo ka wan gi Capital Fish. Capital Fish osebedo ko employ ji mang'eny. Awuo kaka jadak ma Homa Bay koro town. Osebedo ko employ ji mang'eny ji karibu 1000 and something. Koro nyaka ne Capital Fish no chung. Kaka wan jotelo onego push president mondo ketnwa gino mondo at least youth wa mondo yude tich ma ginya timo kanyo. Mara ang'wen awuoyo kaka an instructor, education instructor. Homa Bay County as a whole waonge national library. Magi makelo issues. Waneno kaka sani wan gi Tom Mboya University, wan gi TVET, wan gi secondary schools mang'eny. Koro dwa kwayo mondo wabede gi national library. Kama nyithindo nyalo biro at least ka gine holiday, they can engage themselves. That's a resource center, kata an ICT hub. Otherwise, ago erokamano. Erokamano ahinya chakane gi nyigi tingiso ne kaka in jadak ma Homa Bay kandi geno mane ma in go kaluwore kod limbe ma jatend piny Kenya motimo odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay kandi. Erokamano ahinya. An Timothy Amuka, jadak ma Homa Bay town. Ang'iyo weche adek ma nagombo ahinya ni mondo mi ker mondo mi ong'inwa ahinya. Wach mokwongo en wach mar nam mar Homa Bay. Nam mar Homa Bay e Kenya ka wantiere gi over 80% mar coverage mar pi manitiere ka. Nambwa ni nyalo ndiko ji. Emomiyo ne wagombo ahinya ni tend migawo mar fisheries mondo mi ochiernwa wach mar nambwa ni. Mondo mi jowa wabed gi nweng'o maber, especially joma tiye wach mar nam. Sani yudo ni rech odok piny. Awagombo ni mondo mi wabed gi yore mag lupo manyien kendo mondo mi jowa manitiere wach mar nam ni mondo wabed ni wanyalo keto economics mag nam obeni jowa nyalo meyo godo. This is our ma eginene marwa maduong' mogik, ma yuto marwa maduong' mogik, ma pod yudo ni jowa okose dongo ahinya e wach mar nambni. Wang'iyo wach mar Mbita, wang'iyo Sindo, wang'iyo wach mar Homa Bay ka wadhi nyaka Senye mwalo. Mano en pi ma onego beni konyo wa nyaka sani. Wach machielo wayudo ni wach mar stima pod ok ber ahinya, especially wach mar last mile coverage ni. Kidhi yo Lambwe, idhi yo Suba mwalo kocha cha. Pod yudo ni wach mar stima pod ok ber ahinya. Awagombo ni mondo mi stima odonj nyaka e kor gwenge. Last mile ni wagombo ni mondo mi obed gi impact ahinya nyaka mwalo. Wach mogik mabende na wagombo ni president ong'inwa ahinya. Wa appreciate wach mar road network, especially road network ma Homa Bay town. Lakini wantiere gi kuonde moko machalo gi Sindo, wan gi kuonde moko mido ni ndara pod ok ber ahinya. Mano nyalo konyo e yor wuoth mar jowa, kendo mondo mi transport network is very key e wach mar dongruok. Kapok awe yathina machielo wacho weche mag nam to waneno ka
kinde manotimo limbe mokalo gwenge mag Rusunga Island kod Mfangano kocha nosingo mar neno ni sand ma obila ma Uganda kod ma Tanzania osebedo ka timo ne jolupo ma Homa Bay kaendi matiyo kod nam lolwe oduogo chien. To waseneno ka jolupo kinde ka kinde osebedo ka ywago rochruok kuma ita kwe kalore kod meko mitimo negi kod obila ma wuok e piny Libamba. Bende neno ka jatend piny oseketo lai makare maneno ni arita nam obedo makare kalore kod okenge ma oketi mag arita kwe mar konyo neno ni jolupo sende ma gidhi kod chenro mag lupo to giyudo arita makare mok chandgi kaka osebedo kitimo negi kod obila ma wuok e piny Libamba. Erokamano ahinya Ali. Wachni en wach mar policy development. Wach mar East African Community. Nikech joma yudo ni wabedo godo gi wach gin jo-Uganda. Miyudo ni joma dhi lupo isiki mako kendo idhi mitweyo nyaka Uganda. Awagomba ahinya ni mondo mi gibed gi policy framework maber manyalo konyo wach mar lupo mondo jowa kik timnegi wach madhi mbele. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. We ati kawo paro mar ng'at achiel mogi kabiro chago nyingi tingiswa ne jatend piny timo limbe Homa Bay kawuono. Kaka jadak ma Homa Bay kaendi geno mari en ang'o kalore kod limbe ma jatend piny? Nyinga iluongo ni Duncan Sundays Odhiambo, jadak ma Homa Bay town ka. Biro president ka neno ka biro kelo a lot of impacts nikech mokwongo businesses biro expand. Mar ariyo kobiro te weche mag ndara. Weche mag ndara osebedo ka thagowa kabisa kia kata Kadel kidhi Kandiege miluor nyaka tok Kodula michop Pala. Wayudo ka yo rach kendo nitie pathetic situation. Koro wadwani kapono biro to consider nikech no launch kata ndalo manene vice president. To koro sani nego bi mondo complete mondo wayud kaka wanyalo chopo dala mondo kik waluor yo mabor through Kindu. Mar ariyo seche mobiro ka business wa biro expand nikech ka projects gi dhi mbele to wan kaka ja business matiyo Homa Bay ka wabiro yudo there will be cash flow. To sama nitie pesa kamano wambo wakonyore, nyithindo nyalo dhi school kendo jowa be nyalo winjo maber in terms of gedo and so forth. Mar adek en issue mar low cost housing. Aneno kata despite the fact ni nicho employ ji mang'eny kanyo to ka medo beauty bende Homa Bay town. Koro wambo akwama na president through Bwana Omolo gi the Minister for Finance Bwana Mbadi ni ka gibiro to gigoye wang'gi e tok got kanyo gine makongeni SDA charge bende wambe gi parwa sama gibiro. Kapok idhi mano wang'e ni nitie chenro mag dongruok mopogore ma jatend piny osebedo ka timo Homa Bay kaendi. Bende neno ka gin chenro mag dongruok manyalo konyo loko ngima jopiny to bende ka gibiro chopo ka nikech wacho kuom ranyisi yo mawuok Kanyadhiang' kod Kadel en yo mana jatend piny okete mise mar chako gedo mare kinde mane jatend piny to nyaka sani ndi yono pok oger. Bende neno ka chenro mag dongruok mopogore ma osebedo koyango Homa Bay kaendi dwaro nitie mondo mi otiegi piyo mondo jopiny oyud konyruok margi. Yeah, and then the president will put more pressure on these projects to wabro de maber nikech mano be mabro bedo bargaining power mare come 2027. Koro the best thing he should do ni mondo biongi projects gi ni be are they completed. Ka gibedo completed then obro expand our economy nikech wabro yudo ka movement bro bedo very fast. Erokamano. Joyce, mano mana moko kuom paro ma jodak e county ma Homa Bay kaendi ni godo kalore kod geno ma gin go ewi limbe ma jatend piny Kenya William Ruto. Abro weye mondo dhi nyime kod twak kionge penyo ka wanto wadhi nyime kod luwo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto ma kawuono go touch e county ma Homa Bay kaendi chakre okinyi ma kawuono nyaka odhiambo ka biro tieke limbe mare gwenge mag Magunga e nyasi mar rwako go erokamano jatend migawo mar omenda John Mbadi ma bende obagi e gwenge mag Magunga kocha ka chund bura ma Suba South ka opore kod chenro mag dongruok mopogore ma bende jatend piny biro chwoyo wang'e county ma Homa Bay kandi. Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich ka entiere county ma Homa Bay. Wawinjo kanyo geno ma jodak e county ma Homa Bay nitiere godo odiochieng' ma kawuono ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka timo limbe mare county ma Homa Bay kaachiel kod gigo ma degigom ni sirikal otimnegi. Kata bedo ni kawuono to nitiere chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya biro bedo ka yango e county ma Homa Bay. Lunwa mana chenro ma kamano kalore no bobedo kwa tudre kodi e weche mamoko mag odiochieng' ma kawuono mondo ilernwa matut kama jatend piny Kenya osechope e limbe mare e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Nyakore muge juang' mana kaka iwinjo kanyo jo Homa Bay oikore yo makare mano ne rwako jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay. Mana kaka iwinjo Ali Abich osewacho no osechopo kanyo kata osechopo e county ma Homa Bay kama obobedo ka oyango kata osidho moko kuom chenro odiochieng' ma kawuono. Wabobedo ka wadhi kura achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa mar mondo mi wamenyni kendo wamnyisi gigo matimore e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Adwa wadhi mbele kod twak marwa mano gotudore koda kaka jopuonja mantiere bori uruoka mag jopuonje mago makupeta nyaka sani koro pod oramo ni gibobedo ka gidhi mbele koda ng'anyo
margi. Awangi ka intere kaunti ma Kisumu kono, apenji ni nyaka sani koro ng'anyo kaluwore ni nitiere gigo ma migawo mar somo setimo, to nitiere gigo ma ochuno mar mondo mi duol mandiko jopuonje tich TSC emotima, to nyaka sani koro TSC pok otimo mora mora. Inyalo mana leronwa ni migawo mar somo setimango, to TSC pok otimango, mane momiyo nyaka sani koro pod uramo ni ok unyal chungo ng'anyo maru. Awange. Erokamano Joyce. TSC nigi bad faith. Emomiyo gidhi e doho. Sirikal kokadho kuom migawo mar somo nowacho ni jopuonj manong'anyo ma JSS, the junior secondary manie comprehensive schools, idhi ndik tarik 1 dwe mar 7. Seche ma wuoyo sani ni onge japuonj JSS moseyudo barua mar permanent and pensionable. Gin jopuonj 46,000. To doho nowacho ni it is illegal, yani en against chik. To sani kwaneno, to waneno ka TSC ogolo barua manyien ni jopuonj miluongo ni moguls gi JSS mondo sign contract kendo ma extend chwalo nyime dalo magidhi tiyo intern from August, nikech contract no rumo August 31. Koro ndik nigi ni barua oboke moro nigi sign mondo giyie mondo ba contract no med gi dweche 4 orum dwe para 12. Wan kaka KUPPET wasekwero jomoguls go ni kik ugo kokue oboke ma extend barupe me contract go. Mano en against the chik. To ker wuon kokadho kuom migawo mar somo nowacho ni tarik 1 dwe mar 7 jogi duto dhi yudo barua. Sani skul oseyaw, onge barua kata oboke mar PNP ma japuonj mar mogul oseyudo. Mar 2 en pesa mar itero e bengi. Ka TSC oseng'ado pesa, mano nyiso ni sirikal noseoro pesa. Koro japuonj nonego bed ni kawo mshahara to ming'ado tiwitero e bengi kata third party deduction. Sache mawuoyo kodi ni pod ka pesa go oter ka loans mek bank. Japuonj pod ni e county credit reference bureau CRB okonyal holo pesa kamora mora. Mano nyiso kendo ni gitiyo in bad faith. CBA mano luongo ni addendum phase 2 negimiyo wa promissory note negidhi chulo. Onge japuonj by today mosechul pesa. Jopuonj chon ni chulo ga tarik 20 leo kabisa tarik 24. Sani kawuono ni tarik 29 onge japuonj moseyudo pesa. Ka japuonj nyalo dok e klas to yudo ka pesa ne kara mido miye chando komede ang'o watim nang'o. Koro wadwaro nwagol wich kuot cha. Seche ma wuoyo kodi ni korka medical cover nitie jopuonj moko matuo e hospitende mopogre opogre. Jopuonj gi osebedo turned off, ok nyal thieth gi e hospitende mek private. TSC nokawo pes japuonj miluongo ni medical allowance, ok sirikal. Sirikal nooro pesa no. TSC kosekawo kolure gi chik mar labor nokelo gimiluongo ni medical cover, nikech it's the duty of the employer to provide medical cover. To ka gisekawo pesa ni to gidhi giloso tender ni no ken competitive. Gin ema gimanyo service providers miluongo kaka Bliss giri kama jopuonj thagre gi Medicross. Moko bende inpatient hospitals gimiyo jopuonj kuonde moko maricho. To kata ka gisetimo kamano gidhi gi downgrade, giduoko piny capitation mar medical cover. Koro nwachich ni kose kae nitie mibabi moro motimre medical cover. Jopuonj sani tho e hospitende moko nego bed ni tho, jopuonj nyalo bedo kamoro kuom ndalo 2 kata ndalo 3 karito gimiluongo ni authorization. Ma TSC ko kikre gi Minet ema nyalo mna timo that authorization. Mano TSC ema notimo manyo medical cover momiyo japuonj substandard cover. Part of our demand en ni japuonj onego mi cover kaka imiyo jopuonje moko. Jo civil servants mantie ng'ato to modege nokter gi boter gi comprehensive national hospital insurance fund NHIF. Mano cover maber kabisa. To kata jopuonje wa moko manie sector mar polytechnic be nosekawo boterie comprehensive NHIF nikech nogol gi TSC boter gi public service. Mano nyiso japuonj kogol e TSC boter e public service to dhi winjo maber. Koro wawacho ni mae TSC nyaka ng'i a review
mar medical cover nikech wan jopuonji ng'adowa medical covers ariyo. Iyudo ka japuonji ng'ade NHIF moken comprehensive ting'ade Minet, then imiye medical cover moro ma low quality. Mae hinyowa jopuonjwa mang'eny tho. Wawacho nigi review mano. Nitie karka promotion. TAC nogolo scheme of service without koko giwuoyo gi jok manie sekta mar somo no. Nokoluong KUPPET, nokoluong KNUT, nokoluong jonyuol, bokonyuol organizations duto mondo wang'i kaka wanyalo idho ngas jopuonj. Bagi biro gi moro miluongo ni CPG, Career Progression Growth. Mae gigolo job groups mane jopuonj nitie kaka JKLMN odhi create gimoro ni CBD, BCD. Koro si ka iro ka gin kata auchiel, D ka gin abich, then gintie bands moko ma jopuonj dhi stagnate. Kiseketo chopo kanyo to yunge gimitimo, ok mi promotion. C4 is one of them. D ariyo, D ang'wen. Wadwaro gigi ogol. Iyudo ka ng'ato nie C4 secondary to moro nie D4 primary, ja D4 primary cha en administrator to ma secondary is not administrator, osara opogre. Ji ariyo nie job group to sara mopogre. What is the solution? Wawacho ni CBG no okwadwa odwokwa back to career progression. So seche ma TAC wacho ni pok oyudo pesa from serikal, gine mane gidhi gi create kata giloso job groups moko mopogre opogre bagi widen brackets kama miyo japuonj dhi to nywonjre kanyo ma japuonj miyo mana promotion kodog higa na achiel to retire, moko retire without promotions, to jopuonj mopogre opogre. Wadwaro japuonj kaka scheme of service netimrega ne nyalo yudo promotion kata ka nie class. Sani koro chuno ni japuonj nyaka ibed administrator. To CPG no gidhi gimanyo principal unde moko manose golo tich kata no golo be office bokete jopuonj nikech gimibabi mane nigi disciplinary issues, no say embezzle funds, gikwalo pe school, boket gi nikoro gin ordinary teachers. But because of CPG, jopuonj go odhi okaw gi back to dwok gi omi gi skunde madongo dongo. Ni CPG wacho ni japuonj kosebedo principal to ok nyal gole kanyo. Mano e kaka wacho wan jopuonj primary, jopuonj secondary, jopuonj TTC ni CPG no discriminate opogo ni ng'ato kano osebedo administrator ten kore na administrator for life. Kato kwal pesa kato timango ok bi gole. Mago e gik ma wan kaka jopuonj wawacho ni TAC emokelo to nyalo golo. Korka serikal wan kaka union wawacho ni serikal release pesa billion 150 mar promotion. To korka removing CPG mano en TAC, mano ken serikal. Wawacho ni TAC release pesa mar medical cover. To TAC omiwa insurance cover maber, to miwa service providers maber, to open up tender, oyaw tender ni mondo bed competitively. Katek kabisa to japuonjo tere comprehensive NHIF kama civil servants mang'eny ka noterie nikech kata jopuonj manie polytechnics ne gin part of the TAC to kane gidhi public service to tergi kucha to pok wawinjo kata ng'ur kata chiel nyaka tergi e comprehensive national ka NHIF. Gima wademand no en afya mar japuonj. Japuonj ok nyal dhi e class ka onge afya maber. Japuonj ok nyal dhi e class kodenyo ka midenyo nege nikech pesa ne mshahara mar dwe mar 7 nyokaw gi bank nikech pok ochulo loan wek ang'wen to TAC be osekawo loan no. Japuonj ok nyal chulo house levy kae to enhanced house allowance ok miye. Temo mi wacho ni kane ng'adwa house levy nwakwero keno kwadwa wach house levy no to nong'adwa gi thuon. Koro double deductions gi hinyowa kaka provident fund mar pension nitie NSSF to nitie provident fund ming'ado jopuonj ma below 45 to nitie house levy to japuonj be ing'ado house allowance, then nitie medical cover gi mar insurance Minet gi mar NHIF. Double deduction hinyo japuonj ma msara japuonj seche ma wuoye ni ICU magi ng'ur duto ma japuonj wacho ni kok wanyal endelea gi ng'anyo ba wabed piny wa mich gi TAC wawinjre ni ang'o matimre to wadhi timo gi nadi, then ok wanyal dok e class. To kani gininge doho to koni to gikawo barua moro gimiyo jo intern mogul, gitimo gimiluongo ni divide and rule, gipogowa to girulwa. Gimiyo mugul ni kaw barua ni sign mondo wa extend ni contract. Intern doho nowacho ni intern rach ka gibiro gi barua no gitimo a crime. Koro jatend TAC commissioner Nancy onego bed ni dhi ne jela mudo ganda
mudo ganda kuche jela gi kuon moko chiek nikech on gi gimiluongo ni concept of court okinyal kawo ng'at man gi degree timiyo 17,000 mano is against the justice mano kata pesa makata jakwath nyalo tamre. Iwacho kanyo makare ahinya kendo gigo momiyo ng'ur ma untiere godo mano momiyo nyaka sani koro pod uramo nubo bedo ka udhi mbele koda ng'anyo maru. Akeko nyalo tudore koda Jack Okoth ma bende en jagoro ma Kupete kaunti ma Homa Bay anyisi nobo bedo kotudre kodwa achiel kachiel kokale yo tudruok manyasani mano mar Zuma. Kata kamano inyisa ni pod nyalo bedo ni wantiere kod ng'ikruok matin kode. Kawadhi mbele kod twak marwa Zablon Awange kapok wakaw kata yweyo marwa madundo ma network mokwongo. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ng'ur makamagi TSC ok TSC jopuonje ochako bedo godo karang'o nikech wang'eyo ni somo e pacho kae chakore ga Januari to nyaka sani koro wantiere tam mar 3. Tam mwang'eyo ni en tam machuok ahinya kata tam matin ahinya wantiere kod jumbe 9 kende to watieko tam mar 3 to tam mar 3 ni ema jopuonjre bende biro bedo ka timo penj magi ma KCSE. Mwang'e ni nyaka sani koro jopuonjre ahinya to mago manitiere e skunde mag piny owacho kata secondary schools mag public. Gine makoro gikale pek ahinya. Kalo nok ginyal somo jopuonje onge klese. Ang'o momiyo chakre Januari nyaka sani makoro ramo ni nyakudhie ng'anyo. Ng'ur makamagi uchako bedo godo karang'o. Kose tam mar 3 ni ema koro heou uwacho ni we wawuogo kokoro wang'anye ponono sirikal nyalo winjowa. Erokamano Joyce. Kwa ng'iyo maber wan jok mosepuonjo history and government nwapuonjo gimiluongo ni First World War and Second World War. Gima nokelo lweny mar mokwongo mar piny mangima gi lweny mar ariyo. Nitie reasons mang'eny to nitie gimiluongo ni trigger. Trigger en gimoro madhi muko lweny koro. Reasons to ng'eny to nitie trigger kata Second World War nitie trigger. Koro mar jopuonj ni ng'ur osebedo kanyo. JSS Moguls osebedo ka ng'ur ni yawa 17,000 ni tin kendo wane second year to menwa gine extension mar internship ba ne gidhi e doho to doho wacho ni mano is against a crime. Korka CPG ni jopuonj obedo interviewed. Jopuonj no wach gini to kalo to sekalo otese uber puonjo be ise puonjo nyithindo maber to koro okwanyal gine nikech nafas nok emomiyo jopuonj ok nyal mi promotion. Koro iyudo ka jopuonj matin nobedo promoted to jopuonj mang'eny nowuok moko bedo okoidh ngi ngas. To kata promotion kanyo wach na ni mibabi be nitie iluongo ni discriminative. Chal gi mar ndiko jopuonj be waneno ka jopuonj ok nyal ndiki ni pesa onge. Ikawo jopuonj moko kata secondary kae tiluongo gi ni intern. Koro jong'e mana intern mar PN mar JSS Mogulcha. But nitie intern e secondary to nitie intern e primary to nitie intern e JSS Comprehensive School. Koro kwaneno ka nitie interns ni onge pesa to jopuonj moko to indiko gi josiasa. MPs nigi oboke mang'eny. MP ka MP nigi oboke karibu 30. Higa ka higa magindiko godo jowetegi. Mano en gima in the public domain. Wadwaro ni TSC ni obed streamline ka indiko jopuonj to indiki e yo maber. Then kochopo kar osara japuonj ng'ado pesa. To nokung'eyo ga ni pesa ok teri nyaka dwe mar 8 ni ka bangi omiye. Ka en e holiday to bangi odhi kawo salary mar dwe mar 7 to bank okwere ni pesa ionge godo nikech wakawo pesa nino waloko ang'o. Waloke loan deduction to bedwa moko kendo mek dweche 3 ma TSC pok oorono. Koro en dwe mar 8 ni kwa realize ni jopuonj ok oyudo pesa nikech bank tolerate ovumilia dweche 3 mar dweche ma 4 to ng'ado msa japuonj. Jopuonj moko nok oyudo msara nikech TSC pok ooro pesa go. Wadwaro ni pesa go oor. Then karka CBA miluongo ni addendum cha nonego bed ni higa mokalo cha nosechulwa kaka no wawinjire ni wagoyo oboke tarik 1 dwe mar 7. Kwa chopo tarik 1 dwe mar 7 ni rumo tarik 31 dwe mar 7. Japuonj oloro school odhi e bank to yudo ka pesa cha mano yudo msara matin ka to yudo ka ni pesa cha okokete kata TSC wacho ni okokete ni jenzi no ng'anyo. Kane wasign CBA and then rambo kete industrial code no kwa wacho ni jenzi koramo kata ka kotho chwe kata kotho tamre chwe ni pesa nok bi chul. Pesa no en pesa matin miluongo ni atamalo 2.5 to nyaka atamalo 9.5 2.5% to 9.5%. Masirikal wacho ni kwanene pesa ni kende mo nyalo chulou
Gimotimre atima gi to wan wabiro chulou. Ne onge climatic factor, political factor or economic factor. To sani tiyo gi wach jenzi, ginyalo kata wacho ni jenzi ne momiyo koth otamre chwe. Mago ok wabiyie nikech en wuondowa. Koro the trigger en pesa ma japuonj ne dhi manyo phase 2. To en gima en right ma japuonj nikech sirikal gi TSC ema nogoyo koke nokoso pesa mar CBA part 2 no. Secondly, japuonj moko mano koyudo pesa nikech pesa gi nokotere bengi. Mar adek JSS monego bed ni ndiko tich kaka ne ging'anyo, nwang'eyo maber ni ne ging'anyo, to nowach gi ni hore urumos, sirikal oseyudo 20,000 moro kanyo, koro dhi ndiko uto dhi manyo 26,000. Jatend budget e court e parliament e bunge owacho ni pesa oseket tiari mar ndiko Mogul. To Mbadi biro manyo bedo nyokawe kaka jatend migawo mar fedha, to wacho ni pesa no onge. Nyawinjo nosedoko wacho ni nyose ng'iyo ka chagulo yudo ka pesa no nitie. Ka pesa no nitie mandiko Mogul, to dakundik Mogul tich. Pod wacho ni Mogul extend internship for 4 months. Kendo ka barua no to kukete lela, uoro ni Moguls go intern directly. Mago emwaluongo ni trigger. Gin gik manotimre dwe mar 8 kae, ka gitemo godo jopuonj, to ging'eyo maber ne giwigi owil ni secondary pod nigi penj, giwigi ni primary ja class 8 sani KCP noserumo, to secondary pod wan gi penj. Koro mae en sirikal emo trigger strike ni. Sirikal gi TSC emo njao japuonj. Japuonj ok bidok class ka pesa onge go. Karka medical cover dwe mar 8 ni ema jopuonj be ng'enygi nohinyre. Ne gisebet kaka gihinyre to wa intervene kaka jatelo. Ana wuona sika goyo sim left, right and center. Agocho ni jotend Minet, county manager gi regional manager. Agocho ni mondo japuonj be gine no be approved. Ka japuonj ni hospital en gi emergency to pok obed approved. Oketwa lokore clerks, wan jogo wachal clerks ji paro jopuonj paro ni kata ni chulwa gi Minet. Kata nduru pok no chulwa, kata siling achiel pok no chulwa. To watiyo ni jopuonj nikech noseyierwa ni otim jopuonj. Wadwaro medical cover mok bi chuno jagoro mar Kupet ni osiko goyo sim ni japuonj ni dak utere kae. Japuonj ni dak approve the cover mare. Personal accident cover be waonge go. Jopuonje wa osebedo ka yudo accidents mang'eny to ng'ama chule onge. Kuonde moko kwa majitiye niga gi personal cover. Kata sani chuno jopuonje nyiewo pikipiki. Kisumu alone chakre dwe mar 5 nyaka dwe mar 8 dweche 3 kende wasebedo gi jopuonja par manoseyudo masira mar pikipiki kende. Nikech chuno gi nyiewo pikipiki ema gidhi godo e skunde maboro go, to onge gimiluongo ni hardship allowances. Koro gino ene trigger, ok ni japuonj no yiero dwe mar 9 ni emo dhi ong'any. Ka gikelo pesa no kata kawuono kiny gokinyi tich abich, jopuonj ni assembly wacho ni good morning children. Ilero kanyo makare ahinya Zablon Awange ka intere county ma Kisumu. Kata kamano adwano akaw yuyo madundo mondi. Bang' yuyo bende wabiro bedo ka watudore kod Jack Okoth, jagoro ma Kupet bade ma Homa Bay e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Nafeel poa. Nashukuru sana and I'm very sure I'll be back soon. You will be back. Kwa ile ingine. Umeamua grand drone ndio. Ile kubwa sasa. Yeah. Hii game ni really, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kitu, lakini it's for the first time nimeamini. *419# tisema na yude parnia Ramogi TV e ot mar jower duto. Amen. On today's episode of Champions of Change, we visit Jenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic.
For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako rini kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama twak otudore kod ng'anyo mag jopuonja. Jopuonje bor riwruok mar Kuppet pod oramo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi kalore ni nyaka sani giwacho ni duol mandiko jopuonje tich TSC poko chopo moko kuom dwaro magi mane giyango kata ne gidwaro no chopi kapok ne gichako ng'anyo margi ayanga. Nyaka Ramogi Ajong' anyisi ni bang' yweyo madundo mabende wasekao wabobedo ka watudore koda jagoro ma Kuppet mano bade ma Homa Bay Jack Okoth kotudore kata watudore kode e yor lony manyasani mano mar Zuma. Jack machiegni twako kinyi makawuono bende watwa kod Zablon Awange jagoro ma Kuppet e kaunti ma Kisumu. Jack karwaki twako kinyi makawuono nyaka sani kalure kod chik mane doho golo mar mondo mi ochung ng'anyo ka giwacho ni mano mar mondo mi orit bura ma ibro bed ka mano chwal gi TSC ma ibro bed ka iwinjo kanyo mano tarik 5 dwe manyena. Magi duto timore kinde ma nyaka sani kori wacho ni migao mano mochung ne weche go mag somo osegolo omenda mano madirom bilion 13.5 monego beni ichulo godo sara ahinya to e bwo winjruok kata CBA mano mar higa mar 2021-2025 kata bedo no osegol omenda makamano monego beni chulo jotije kata jopuonje pacho kae. Un kaka jokanyo mag Kuppet pod uramarama ni udhiyo ng'anyo. Matine ni omenda makamano udwaro no gole e yo machalo nade koso nego bedo omenda mar Romadi ma nyaka sani koro pod uwinjo ni okoromo mar mondo mi uchung ng'anyo maru. Jack. Erokamano Sharon, nyinga Jack Okoth, ane chairman, ane jakom mar Kuppet, ok ane jagoro. Koro gima nyalo wacho ni pesa mano chiw mar CBA en pesa bende warwako ni mano gima ber. Kat kamano gima omiyo ni ok wanyal dok e tich en ni wan ga gimidhiero masebedo kwamiyo TSC kaluwore gi wach promotion ni osendikgi to mondo oyud promotion odhi e next job group. Promotion iluongo bang' higni 5 to koseluong bang' higni 5 iro ka japuonj ok mi promotion. Koro onyalo bedo ni japuonj dhi promotion kata more than 3 times to pok omede. Tiende ni kodhi bang' 15 years kata higni 15 kata odhi didek kende pok omede. Koro CBA mano miwa cha warwake yes but pod oko nyal miyo wachung ng'anyo marwa nikech ng'anyo marwa ne wan gi gik moko mang'eny mano ndiko ne TSC. Mokwongo wadwa ni promotion no
obed ni japuonj bang' higni mong'ere onego bed ni ichwale itere next job group. To mano osebedo kok timre. Emomiyo wan wacho ni ng'anyo pod nyaka dhi mbele. Nitie gimoro kendo madhi mbele ka miluongo ni allowance mar thieth. Sani ne ging'ado pesa mimiyo comprehensive cover marwa. To kapok ne ging'ade, pod japuonj ne ti gi midhiero mang'eny kabisa, nikech japuonj ok ne thiedhe yo makare. To mano kende, koro ka ging'ado pesa kendo kawuono, nyiso niya, ni japuonj ni koro dhiro midhiero moingo. Nikech ka pesa mar comprehensive cover koro ng'adi, nyiso ni ka osiptande mang'eny ok dhi yie mondo thiedh jopuonj. To mago gik mawacho ni mago keto ngima ma japuonj e kama rach. Gimoro kendo nitie jowetewa miluongo ni jo junior secondary school. 46,046. Nyithindo gi osesomo matek ma gitieko skul maber, masani kata tero nyathi e skul ok en gima yot. To kosendike moyudo digri, koro gidwaro ni omigi siling 18,000. Nyithindo gi moko osetiyo kata higni 2. TSC osiko wacho ni gidhi ketogi e yo ma permanent and pensionable. To gitim magi. Court magi wacho ni wadagi luo wach court no. Court no wacho ni wach mar ndiko jopuonj e yo kojol ok en gima kare. Koro court ma ok ne giluwo no ema court wambe wacho ni ka gimbe ogiluga sheria to gidwa mondo wan walu sheria, mano gima ok nyal timre. Koro wan kaka jopuonj sana ma Homa Bay County ka makupet wawacho ni ok wadok e tich nyaka weche mowacho go ong'i e yo maber. To koro ng'ato nyalo bedo ni penjore Jack ka ng'adi matina. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni uchano ng'anyo nyaka karang'o, nikech wang'eyo ni tam mar adek ni e tam matin ahinya e kalenda mar somo mano mahiga ni, nikech nyaka sani wanyalo wacho ni entiere koda jumbe 7 kende, nikech wang'eyo ni juma mokwongo ma en juma ni en mano mar yaw skul, juma mogika mano en mano mar timo penj. Ahinya nyato ne nyithindo ma ok bitimo KCSE. Kaito bang' mano to nitiere jopuonjre mabiro bedo katimo KCSE, to nitiere mago mabiro bedo katimo penj mar KPSEA. Uchano ng'anyo nyaka karang'o kalure ni sani to koro thuolo dhi jopuonjre mantiere skunde ahinya to mago madhi timo KCSE ma hinyore ahinya. Uchano ng'anyo nyaka karang'o kata bedo ni ero segol bilion 13.5 pod uramo ni oyo mano kende ok wadwa, pod wadwaro mamoko. Jack kapod an kuomi. Erokamano Sharon. Itwa kod Joyce Okinyi makawuono ok Sharon. Sorry. Pole. Erokamano Joyce. Gima dawach ni idwa ng'isa ni serikal kia ni tam mar adek ni otin. In fact, ng'anyo ni jok mokelo ng'anyo ni en serikal. Gima kwayo tin kabisa. Kado bedi wan waye joma ero pesa. Kado miwa siling bilion 13 no. De wase kunjo gik moko to wadok e class. But tongo bed joma richo kabisa nikech ma opportunity mwaseyudo mwadwa mondo watwak gi TSC. TSC poko keto piny kata wotilu gimiluongo ni return to work formula. Tiende niya, ni midhiero ma nyathi ohingo midhiero ma japuonj. Koro japuonj midwaro ma odhi e class koko thiye chule samatin obed promoted. Tiende niya, ni nyathi is more important moingo ngima japuonj, to japuonj no ema miyo nyathi rieko. Sirikal nigi mpango ne maber, ma gimbe ging'e maber ni third term en term matin. Ka gin very sincere, onego bed ni gisebedo piny ma giluongo emergency meeting ma gin moritogi mondo ginyiso ni ma kata kok watime sani wanyalo time yo makama. Wanyalo confirm jogi kata confirmation JSS yenia ni kel barua kidwa confirm wa January miwacho no ndike ni January ma ochako ti ayanga kaka permanent and pension tiwe kanyo to ng'anyo rumo. Miwa cover nikech thieth ok ngima ni ok ngima nyalo rito ni kihinyori nikech koro en third term ni nyathi riti e class angi puonj nyathi kok ngima. Koro ngima wa nyaka waket mbele kata kohero nyithindo.
wan nyithindo goero makata sani kagi dwache wago kagi timo sani to wadok e klas moko leo manyiso ni sirikal moko jali maisha ma nyathi sikul wan to wasebedo gi nyithindo gi wan wasebedo odak nwa ng'anyi gi moko mokalo ng'anyo manodhi mogik ne 2015 wasevumilia wasebedo considerate sirikal emodagi winjo wach japuonj kendo gichawa ka gisechawa koro githuwa gi nyithindo gimbe gin meku wambe the school tok wahero mondo gihinyre wahero ni nyithindo maber wambe wangima ni nyithindo kende ming'iyo to japuonj ok ng'i mano gima ok wabiyie kaka japuonj to mano gima nyalo wang'o wa kendo kabisa ni nyathi ming'iyo to japuonj mapuonje makonye ni mano ngima ne kata kethre kata tho kata ok oyud pesa kata ichule pesa matin ni mago gik moko ok ochuno mano wada kaka jotenjo puonj wadagi life of a teacher matters. Social life of a teacher matters. Health of a teacher matters. The same way health of a learner matters. Koro wangi gigi kundete wangi jopuonj wangi nyithindo. Sirikal monego wuog oko sani mondo kony wechegi nitie mana lwet sirikal ka ginyalo biro TSC nyalo biro what is called return to work formula gibed page mag giseduoko wach achiel to wach ma inyowa kata no medwa 30 billion mowacho no 30 billion ene jopuonj moko dhi yudo siling 1,000 pesa mowacho no moko dhi yudo siling 500 nikech koro kete jumla ni 13 billion upani manali abet promoted after some nyathi koro ana awijo matek ere kaka jipuonj Ai nyakwara Mugejo wagoyo mos ahinya kanyo wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod Jack kata kamano adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono mar mondo mi wawinjane paro mag joneno magwa kokale e yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono ka bende gintiere kod moko kuom penjo ma ubo bedo ka uduoko Zablon ka achiel kod in Jack Okoth. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni jokupet oweri gi wach ng'anyo odoge tich. Sirikal biro loso wachgi, jopuonjre hinyore, tam bende chuoka. Joyce Penyna wendo penjogi. Mokwongo, openjo kayo ni chutho gi ng'anyo e wach promotion kose meto mar osachgi. Mano penjo mokwongo. Mar ariyo, openjo kanyo ni jopuonj mondik gi board ma jonyuol ema chulo. To ang'oma mono dhi skul. Mano penjo mar ariyo. Mar adek, openjo kanyo ni ne waneno ka jopuonj bade ma Bungoma kelo koko nyaka e skul kendo loro gate mar skul. Bende en gima kare. Donge sikul to mar sirikal. Mar ang'wen, Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo ni nitiere sikunde madhi nyime gi puonjo nyithindo e yor simu kendo gi cover syllabus e seche mamoko to ramo ni skul onge. Donge gineno kama e dhi kelo dok chien ne jopuonjre ma sombgi ok dhi nyime. Mogik, openjo kanyo ni akwayo gi muolo mondo jopuonj odoge skul for the sake of jo form 4 marito penj maduonga. Puonjo should be passion. Owinjo gi prioritize somb nyithindo and the rest shall follow. Aluo twak ka an umoja enako. Geno ni awange ka achiel kod Jack winjo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng openjo kanyo. Janino machielo wacho ni jopuonj onego yud ratichgi nikech japuonj ema golo president to golo dakteche. Koro nyaka giyud ratichgi. Asiro ng'anyo mar Kupet en Oboch Alex from Kisumu. Erokamano ahinya Alex. Mike wacho ni jodalawa an Mike kaya Migori. Akwayo ni kata jopuonje ng'anyo to jo form 4 onego odhi skul yawa penj tek. Ote machielo Immaculate Anyango bende wacho ni jopuonj Kupet odoge skul. Nyithiwa ma jo form 4 dhi hinyore. Pamela wacho ni Joyce Penyna wange ni ang'o momiyo gigore ne jo JSS to jogi obedo domiciled e primary. Are they not also doing a disservice to parents since school fees must be paid and children who are going to do exams? Why must the strike come in third term?
mano Pamela openjo kanyo ka bende wacho kanyo ni let them be human since these children have passed through a lot. Wacho kanyo ni COVID, weche mag oula kata floods, to nyaka sani koro ng'anyo. I'm also sorry to say that most secondary teachers are very lazy. Aya, mano pach Pamela Nyarkano Pangani. Janeno machielo ng'isa kae ni JSS nitiere ng'anyo kose gise yepo gi jo primary. Injinia Lazaro Kanyambok bende wacho ni kaka parents jopuonj ne wamiyo gi thuolo mar mgomo mogik mondo gi solve all their disputes kod their employer diere Sosiona. Wan wakia style mane gitiyo godo mar doke tich. Odhi mbele kwacho ni koro kendo gibukore. We are sick and tired of endless disruption of exam preparations every end year. Gini gitime to en unprofessional under their ethics and professionalism. Odhi mbele kwacho ni gichal joma prepare nyithindo for exams, then disrupting them at last minute just because of labor disputes. Wacho kanyo ni enough is enough. Despizo bende wacho kanyo ni mano Honorable Byron Akiru mantiere Mombasa. Wacho ni I'm watching live and greetings to you and your visitors waroko mos. To wacho kanyo ni but to teachers it's their rights and freedom to fight, but they should have sympathy to our students of Form 4 and Class 8. Kata kamano higani waonge Class 8. Kwa wacho kanyo ni because of this because this will hinder them. Aya mogik wacho kanyo ni ma Benedictos wacho ni sirikal ochula jopuonje. Awange ka chiel koda jaka geno ni winjo moko kuoma penjo ma joneno magwo penjo. Awange nitiere penjo moro mo penji kanyo kod janeno marwa Pamela kan tiere Pangani. Openjo kanyo ni ang'o momiyo nyalo bedo ni un kaka riwruok mar jopuonje mano mar Kupet usebedo ka ukedo ne matek ahinya mago jopuonje mag JSS. To wacho kanyo ni donge skunde mag junior secondary school obedo domicile e skunde go mag primary. Awange erokamano, ahero penjo no ahinya Joyce, nikech parents kata jonyuol mang'eny kia ni sekta masomo chako tow gi CBC junior secondary. Wan kaka Kupet wa represent jo secondary schools, to secondary no kaka uluongo nyinge no en junior secondary school. Koro en mana domicile primary, to sechegi kasima wuoyo jogo class 8 ni class 9. Sekta no otow, watemo ni mondo warieye, to wachako rieye gi ndik ma jopuonj. Jopuonj mapuonjo kuro go iluongo ni interns go, komigi 2 years tichulo 17,000 ok gin committed. Mar ariyo ok en kata mshahara kende ma JSS. Wadwaro ni kosebedo employed PNP to idhi nyise ayanga ni in ni somo physics gi kwano, puonj physics gi kwano no. Onyalo kata tamre puonjo Kiswahili. To sani as we are talking, onego puonj ong'ini skunde ma JSS go, puonjo subjects ma no ki train. Nyithindo go syllabus coverage en very poor. Kendo onge facilities. Emomiyo wan kaka jo Kupet wacho ni ng'anyo mwatimo ni gik mwadwaro ng'eny, to wantie gi reducible minimum. Nikech ka nyathi dware no tim practical to onge practical e primary kanyo. Endomically primary yes, to nyisa kata school achiel man gi laboratory. Endomically primary yes, to higa manyien class 9 onge secondary. Wasendiko ni Ker William Samoei Arap Ruto bwa wacho ne ni kaw jo class 9 go tere secondary, nikech wan gi classes mamoko ngiri magoa nosegero gi moko mantie kanye class 9 go ibiro tii godo. Koro domiciling it in primary nen wrong. Ka wrong otim gimoro otim makosa. Kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Wang'iyo kaka jo junior secondary inyalo kel kama ne gitie grade. Iwinjo. Koro kwase kelo gi secondary kai kama gin gi facilities, kama gin gi jopuonj moromo, then wanyalo ng'iyo ni koro japuonj ka japuonj otim subjects modwaro. Sirikal is acting in bad faith nikech so far jopuonj JSS go kane gi ng'anyo no wach ni gidok bane gidok. To koro sani omed gi barua moro mar internship. Koro mano nyaka waked kodgi ni kedi nigi, to ok nwa kedo ni jo JSS kende, wakedo ni nyithiu jonyuol. To jopuonj man kedo gi madhi streets gi, nyithindgi be nie ot. Nyithindgi be polka gichulo fees. Seche ma pesa ne no ter mar gine cha ong'adi cha.
obende jathine onge nyalo. Koro japuonj ma odenyo, a angry teacher is a hungry teacher. Ok bi nyalo deliver. Koro wadwaro ni jotendwa ma e Kenya kae, josiasa wa madongo dongo, nyithindgi somo e skunde mabeyo to timo curriculum maoko, nikech jopuonj ma puonjo curriculum maoko go are heavily motivated. Gima watemo kelo piny Kenya kae. To sekta mar somo kochakre JSS nyaka mbalariany otow. Parents wa jonyuol wa sani nigi nyithindo moko mosetieko klas 12 to ok nyal dhi e university nikech gimiluongo ni banding. Koro ma en ng'anyo mar sekta mar secondary kende, to mar jo mbalariany be chiegni chako, kata jo university be nyoseromo gi ker be gidhi chako margi korka banding nikech parent onge funding, onge pesa. Iluongi e medicine to ok nyal dhi timo medicine nikech janyuol onge pesa. Koro ma be must change. Seche mwadwaro ni career progression ogol e secondary, to ja mbalariany ma jatiegre cha be biro gonyo nikech gidwaro ni wach banding ni ogol, wadok back to funding machon cha. Jo lecturers mek universities kata jok matiegre laktecheka be gidhi ng'anyo. Constance Wasonga nosewacho ni gidhi ng'anyo. Watemo rieyo sekta mar somo nikech en Kenya kende ma sekta mar somo imiyo jatend migawo ma mokotomo somo. Kiyudo ka ng'at manyogol chande nye en dio machon manyiluongo ni Machogu. Sani okenwa okil kamaloka miluongo ni Migoso Bragamba. Koro jogi kobiro to chako ga puonjre gik manie sekta masomo. To kedo mantie ni nikech adongo gi jok mention kaka Sosion girigo. Nosewewa gi one tool mwatiyogo ma oket nyaka e constitution e katiba mar Kenya. Katiba mar Kenya kowacho ni ka wase fail to agree to disagree, to kara koro gimodong' en ng'anyo. Ng'anyo en tool ma sirikal nyalo winjo. Koro wacho gik mano trigger ng'anyo ma jopuonj en gik pesa manoko biro dwe mar 8 ni. Pesa gima wacho ni kinyalo chulgi dwe mar kawuono kapok ochopo dwe mar 9 to jopuonj dhi e class. Medical cover wasegoyo koko. Ok inyal wacho ni jopuonj kik bed gi medical cover maber. Career progression wacho ni wagol career progression, wabed gi schemes of service. Jo junior secondary gi ondik tich. Magi gin irreducible minimum. To ng'ur to ng'eny. Nitie issues moko mwang'urie ma pod wayie bet piny gi sirikal mondo omiwa timeline mar affect for the sake of jo klas 12 gi. Sirikal nong'eyo ni skul idhi yaw. Sirikal nong'eyo ni jo klas 12 dhi timo penj. To gitamo migolo duol mar ndiko jopuonj tamre chulo jopuonj pesa manono bedi chulo gi mek CBA. To ging'eyo ni jopuonj gi dwaro dhi e skul. Ging'eyo ni jopuonj gi dwaro tero nyithindgi e skul. Koro kik wang'i jopuonj kaka gin jomoko kaka robot moro ma are not in touch gi reality. Gima watimo ni en mar konyo japiny, en mar konyo janyuol. Otherwise sekta masomo kango dhi okethre, to se generation ma future dhi kethre. To seche mwawuoyo kodi ni ok wanyal solve issues mek Kenya koko wuoyo comprehensively about comprehensive schools kama JSS maluongre ni Mogul puonje. Nikech Mogul cha puonjo nyathinda kikawo jakwano ni koro puonjo swayo, nyathinda bro wuok ka en half baked to penj chande be nyogol. Janyuol onego penjre seche ma penjo gol cha. Seche ma nyathine obiro gi report card manyiso ni achieving expectations, approaching expectations, overcoming expectations. Obro ng'eyo nadi ni nyathini timo maber kata marach. Koro nyaka wachak conversations. Ng'anyo mar kupet ni conversations mwachako. Lweny kuchako lweny nyaka nitie jok manigi doubts. Doubts oken kata kwa jo piny kende. Doubts nitie kata sekta wa masomo kae. Emiyudo ka waseneno ni jomoko pod dok e skul puonjo. Koro mae emineno ka branches moko kata Kisumu nyalo dhi ba kwer jopuonj go ni yawa. Mae lweny to lweny ni dwaro ji te mondo wabed together. Kata Yesu ne nitie gi jo andhoge. Andhoge go will always be there. To seche mang'i medo msara ok bi wach ni jo andhoge kende momedi to moko gi ok medi. Koro jo andhoge go be nyaka gol gi ga kamoro ba gol gi ba nyisgi bas ye mwenge gi ni lweny ni is bigger than chai mopoto midhi made saffron cha gi kuon gi gweno mobedo Friday sa lunch cha. Ni mago e mati prince punde moko kata HOI koro tiyo godo mondo oketh godo ng'anyo. E secondary ka en worse than primary nikech chiemo berga e secondary moloyo primary. Emomiyo ng'anyo mek secondary jogi no ko imagine ni post primary kupet nyalo timo ng'anyo ma serious. Koro pod wakwero gi kawuono wan kaka kupet watimo gimiluongo ni monitoring. Kwa yudo japuonj to wagole agola mos ni yawa ibiye kodwa i demonstrate kodwa to we nyithindo go nikech wabende nyithindo wanie e utewa. Ok ni watimo ni waketho skul. Onge gimose keth e skunde go. En mana peaceful demonstration ma is protected by the law. Koro ka watimo gima otime katiba
ok ng'ato ok nyal wacho ni wadoga kata TSC oringe doho to ging'eyo ni kama gidhiye onge kokwa bet piny bo sign the collective return to work formula. Otherwise, you andhoke to nitie in every history. Kata ka Kenya ne fight for independence, gintie no dwaro uhuru, jok moko manondhogowa. Kata Raila Amolo Odinga ne dwaro kelo multiparty Kenya kae, jok moko manandhoge be ne nitie. Koro ka jopuonj temo mondo walos sector mar somo, andhoge pod ringe school, giwuondre ni gihero somo, gihero puonjo to kara gihero mana madho chai mopoto school. Bede ute madhuru chai mopoto e ute Adwa ni mak na paro no gi kanyo pesa kon pesa oseyudo maber tibiro chiemo maber e odi moko ichuno ni ndhogo ng'ato. Mak na paro no gi kanyo Zablon Awange bende Jack biro bedo kanyiso nikech nitiere janno moro ma bende nowacho ni ang'o momiyo e kinde mang'anyo timore, ang'o momiyo jopuonj ma ondike buo BOM ma ichulo gi jonyuol, ang'o momiyo gin bende ok gipuonji. Mano bende penj ma anga go mar mondo mi Jack odwoknwa. Kata kamano gi sani adwa no dhi achiel kachiel e kaunti ma Mombasa watudre kod jafwambo marwa mantiere kaunti ma Mombasa mano George Aoko. Oyawre George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono inyalo bedo ka inyalo nyiso na okinyi ma kawuono itudri kodwa ka intiere kanye. To nyaka sani ang'e ni luono weche motudore kod weche mag thieth e kaunti ma Mombasa kama nitiere jokanye e sekta mar thieth ma romo makamano. Poro nen kuom ndala di to ang'o ma gidwa twake mar mondo mi giber sekta mar thieth e pacho kae Aoko. Kamana ahinya awinji maber kowuok e kaunti ni ma Mombasa to mana kaka iwache no wantiere e romo magala moro makelo laktache mowuok e pacho ka mangima matudore kod ka weche mag bero koni gidwa twak ewi weche mag neno ni ere kaka ginyalo bero chenro mag thieth to chutho mago moting'o weche mag bero. An kaendi gi moko kuom gi adwa mane gichak na chaka gi nyingi to ginyisa ni ang'o gene ma gitwak e odiechieng' kawuono. Chak na chaka gi nyingi tinyisa ni to gin weche mage mutwak e odiechieng' ma kawuono ni. Erokamano ahinya. An nyinga Dr. Nelson Oduoro Uma, an plastic surgeon. To wabiro Mombasa ka mondo wabede conference ni mar Kenya Society of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgeons. Koro gima duong' mokelo waka en wachi mag loso, gi mag somo, gi mag ng'iyo new innovations, gik manyien matimre e piny, gi gik ma jomoko jowetewa bende timo mar mondo okony jotuo e yore mang'eny kochakre gi yore mag ber mondo ng'ato maumbile meke dende obed maber, to gi yore moko mag temo konyo jotuo mohinyore, jotuo manowang', jotuo manigi tuoche moko ma oketho dendgi. Koro watemo loso del obed odok maber. Ng'ato nyalo penjo ni to midhiero mar timo bero mag iluongo ni plastic surgery ni ong'eny marom nadi e pacho ka to gin ang'o gene mutimo mar neno ni samoro urakuru kodgi? Tich madwaro plastic surgery ng'eny sana e area ni nikech iyudo ni jotuo mang'eny hinyore to gikia ni nitiere kony ma ginyalo yudo mondo odwok delgi obed maber mondo gidhi mbele gi timo tich kaka ne gitimo chon ka ne pok gihinyore. Konyo ji mang'eny mowang' mane adhola ok nochango maber, ma koro yudo ni delgi ong'wony. Koro yudo ni ok ginyal tiyo kata ken lwedo, kata ken ng'ut, kata ken wenge gi dhogi okethore. Koro yudo ni functions mang'eny ma gitimo nyalo tamogi. To mago tabu mang'eny ma ji nigodo. Mago man examples, lakini gik mwatimo mag kaka plastic surgery to ng'eny. Jotuo mang'eny mwa ikelonwa bende wuok kuom specialities moko ma ka gichopo giko mag ujuzi margi to samoro wanyalo biro mondo wakonyogi kaka wanyalo loso wechego. Wang'in achiel kuom midhieche ma osebede pacho ka en nengo mar thieth, especially ka itimo surgeries makamagi. Akia ni magi be gin twak mutwakie nikech japiny ywak ni garama mar thieth ni malo ahinya. Garama mar thieth nyalo bet mamalo ahinya, lakini nitiere conditions moko ma iyudo ni insurances nyalo konyo godo jatuo mondo oyud kony. Koro weche mag garama to ok wang'iga ahinya sama watimo tije ainagi. Ber ga ahinya mondo jatuo onewa mondi
ka wasenenre gi jatuo to koro weche mag garama wanyalo discuss nikech loso shida no gi tabu mang'eny ma jotuo kale the main agenda garama to weche ma wanyalo ng'iyo ka waseloso plan mar thieth. Erokamano ahinya. Wayude daktari machielo machiegni ahinya chaknone gi nyingi to inyisa ni to en midhiero mane mapek ahinya muneno e seche motimo thieth ma kamagi. Erokamano kuom nyinga iluongo ni Eric Ragalo, an aja Siaya, kora Siaya ka baba, do ing'e Siaya maler. Aloso gi jogandawa kang'isogi ni an athiedho adhola nitiere adhola mang'eny sana. Inya paro ndalo matin ninwang'o miyo moro nigi adhola e tiende higni madhi 10-20. Kuom kimombo luonge ni venous ulcer kata arterial ulcer kata adhola moko mag mikelo gi sukari ka, mago te wathiedho ma nyaka tim nade, nyaka changi. Koro joma ng'eny man gi adhola mang'eny kuonde piny luo kocha wan nyaka Kisumu, nyaka Kakamega. Koro wanyaloso bang'e wang'e kaka wanya thiedho kata wanya konyo oganda nikech mang'eny gikia adhola ni tero kure. To penjo maber sana ni to duoke penjo no kendo. Midhiero mage mukale ahinya e chutho e seche mutimo bero ma kamagi? Midhiero mwan go en ni kwadonje county kocha kata kwadonje piny kuma wadake kocha, ng'eny jopiny kia nitie gimiluongo ni plastic surgeon kata wound care specialist. Inwang'o joma ng'eny information kaka giongo gono gidhi temo thieth kuonde mang'eny ma ok ginya nwang'o konyruok. Mar ariyo en hospitande mang'eny sani kama wantiere ni giongo gik miluongo no products kata masinde mitiyogo mag plastic surgery. Inya nwang'o nitie gimiluongo ni dermatome magolo ngozi e dend dhano. Dermatome no inwang'o ni county mang'eny kata hospitande mang'eny ma mwalo dalawa kucha giongo go. Mar ariyo inwang'o nitie gimiluongo ni mesha no bende onge. Mar adek inwang'o ni kata hospital wuon nitie gik mang'eny monego bed ni watiyogo gionge. Koro wadwaro gima nyalore ni wanyal wamakre kaka daktache mwalo dala kucha ga counties wane gik maginya kelonwa mondo thieth obed mayot. Alafu bende training wadwaro ni ka counties kata piny kucha wanyano kaka wanyano opportunity mwanyalo train nurses ga clinical officers kaka ginyalo take care kata thiedho adhola gi kapok gibedo madongo ochopo ka plastic kama koro idwaro notim gik madongo mauma adhola go. Mar adek ng'ato kowang' itimo nade? Dala kucha udi mwango prevention maber ma wang' ni be onge. Ka ng'ato wang' ochopo 60%, 70%, 40 nyaka 30 watimo nade? E training marwa Kenya kae wang' gimiluongo no ban ok wapuonj ji maber kaka wa prevent ang'o ban kaka wa treat ban. Koro gik makamege modwa ng'iyo kaka wanyalo train jowa mwalo kucha watim a lot of CME reach out. Koro mane kony madwaro Kenya omiwa. Mane midhiero maduong' man go e Kenya wane. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, wantiere gi jolony magin laktache mochung' ne weche mag bero ka gitwak e weche mopogore opogore kendo wantiere kae mar neno ni waluwo ndach wachni kata sigana obiro miyo janeno marwa mar Ramogi e seche mabiro. Ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo kaka lakteche oloso ahinya kotudore kod kaka ginyalo timo bero ne jal ma oyudo hinyruok kata nitiere kod adhola kata mbala mora e dende mar mondo mi one kaka onyalo dhi mbele kod ngimane yo makare. Med mana luwo chenro makamano kalonwa bobedo ka waneno kata wawinjo matuta e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi ajong' e chenro mar mbako romo waluonu weche mopogore opogore ma jofwambo magwa bende luonwa e kor gwenge mopogore opogore. Bende nitiere moko kuom ote mane uchwalo no kinyi ma kawuono ka wanyalo tudore kod Jaka Okoth ka intiere kaunti ma Homa Bay kapok waloro twak mar okinyi ma kawuono. Janeno marwa mano Ruth Nyathi Ochieng' openjo ni e kinde ma ung'anyo un kaka jokupet un jogo ma ondik kod sirikal ang'o momiyo jopuonja mago mondik e buo BOM ma ichulo kod jonyuol ang'o momiyo ging'anyo? To gino ma bende osebedo katimore kata gino ma yande waneno katimore e kaunti ma Bungoma kama nitiere jopuonj manogole klas gi thuona kane gipuonjo bende en gino makare ahinya kosa ang'o momiyo otimo kamano? Jack. Kamano Joyce, gima nyalo wacho ni jopuonj mondik gi jonyuol
gini jopuonj ma already gise train ma opportunity margi mondo ndigi sirikal ma pok oyudore. Gin jopuonj ma gi cover for shortage manitie skundego. Ma bende gima chiel kuom demands marwa kaka KUPPET en ni mondo sirikal ondik additional 20,000 teachers mondo obi fill the gap ma jonyuol pod bedo gi pek mar chulo japuonj. Emomiyo gimbe seche mwadhi e gomo ni gimbe dhi kelo nigi faida ni ka sirikal ochope dwachwa to gimbe gidhi yudo nafas mondo ndikgi koro mondo jonyuol koro kik chul pesa nikech jonyuol ok onego bed ni pod chulo pesa mindiko godo japuonj. Namba 2, jopuonj gi bende ginyal puonjo subjects te. Adwa ni maka paro no gi e namba 2 kanyo. Adwa ni watudre kod jafwambo marwa kendo e county ma Kisumu. Kik wi wil gi point mar Ariano Jack ka intiere county ma Homa Bay. E county ma Kisumu adwa ni watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo ka intiere county ma Kisumu chiew nade. Tinyalo mana nyiso wa ni nyaka sani ang'eni luonwa chenro motudore kod ng'anyo mago mag jopuonj ahinya nyato mago mantiere bor riwruok mar KUPPET. Ang'o matimore Kisumu kawuono Millicent? Erokamano ahinya Joyce kotenore kod ng'anyo mar riwruok mar jopuonj mar sekondar mano KUPPET ma bende osebedo ka dhi nyime ka nyoro nene tielo mare mar 2 ma jopuonj go pod oramo ni ng'anyo pod nitie nyaka sirikal kod jotendgi winj ywak madongo 5 ma bende ne gipedho e nyimgi kamoting'o atero jopuonj 130 e ngas mamalo andiko jopuonj JSS 40,000 kod 6 e kind midhiero mamoko moting'o nyaka okumba margi mar thieth ma bende wachore ni chal ka gima sirikal dwa ni ogoloko. Adana winjo ni na pach jopiny kaachiel kod jonyuol ma bende ni kod jopuonjre ma winjo bende odhi oyudo tiegruok e sekondar mopogore opogore ka gisani jopuonj go nyonore ni kata sikunde ma bende kwalo yawo skul ma osechako puonjo nyithindo gidwa ni gibi gigoloko nikech ok gidwa ni seche ma gimanyo ratichgi to nitie jogo madhi nyime kod tich. Achiel kachiel abro chako kodi ing'i kamera mondo nyisani kaka janyuol manigi nyathi madhi skul. KUPPET oramo ni gin ng'anyo nyaka gidhi go nyime nyaka sirikal winj. Ginyalo wacho ang'o e wach ng'anyo ma kamano? Chagi nyingi. Erokamano gi nyinga en Samo Koth. Gi pacha ananeno ni sekta mar education nyaka sirikal doge mondo ng'iye maber. Jopuonj nigi haki gi kendo ananeno ni mondo sirikal oling mondo winj gima jopuonj dwaro. Jopuonj ok apar ni gin joma jonekni. Those are professionals. And sami bedo kodgi piny museketo winjruok piny. Akwa sirikal gimuolo ni mondo giwinj kendo gitimiza winjruok mane giseketo gi jopuonj. Gilisten to jopuonj kik gigone jopuonj korgi ni mara kot mara kia kot osewacho kiang'o. Onego bed ni gibedo piny to giwinjore. Jopuonj nigi haki gi ma gidwaro kendo ne sirikal osewuoyo kodgi magi ndikore. Koro anakwayo mana sirikal mondo owinj gima jopuonj dwaro gi gima ne gisewacho. Sekta mar education osekethore e Kenya ka mokapano nego bed ni pod sirikal pod hesitate kuom winjo jopuonj. Thank you an manene pacha. Erokamano machiegni. Erokamano gi nyinga an Gilbert Obuya an Janyakach ajaohala ma Kisumu kaendie. An kawuoyo nyakwara mugia jwang' mago paro mag jodak e county ma Kisumu manoko tudore kod ng'anyo mag jopuonje ma KUPPET ma nyaka sani koro wang'eyo ne orocho chenro mopogore opogore mag somo. Ka weyi ka intiere point mar 2 kaachiel kod wachni mogika e bwo nyiriri 10 thuolo marwa e morumo mana mapiyo piyo Jack. Awacho ni jopuonj seche mowa kedonegi ok onego ging'is nyau ni gimbe seche mwaloso gima gin gidwan gin ma wan wa represent jopuonj te gin ma gitero e street to ginyal tero e street to gin gidok e tokwa gidhi e class nikech giluor. Strike masani en protected to sani kata wambe sani adwa wuok oko adwa wuotho e skunde gi te ma Homa Bay ma ka yudo ni nitie japuonj mandhogowa wadhi mose e yo moro maber kaka wange nowacho no. Koro wan wakede ne jopuonj ne onego bed ni koro wamakore nikech wan iluongo ni union ok officials. Iluongo ni union tiende niya wamakore te from members
to officials emo mwaloso union mondo wabed gi ngima maber mwaloso ne gin moko dhi e skul nikech ibuogo gi wachni mogik manyalo wacho niya ni wadhi gol lweny ni nyaka wachop gima wadwaro nyaka wayud gima wadwaro nikech wambe waol gi ng'anyo kinde ka kinde koro sirikal nyaka bi mondo wuo gi jopuonj mondo gi tim dwachwa kaka jopuonj to ka gisetimo wan wabiro dhi e klas wapuonjo nyathi bende wahero nyithindo gi bende dhi kalo wan we jopuonj wan wapuonjo gi kendo wang'e gi maber. Erokamano ahinya Jack Okoth. Jablona Wange wachni mogik e bwo nyiriri 10 ka watieko twak mar okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo thuolo mar wemo rumo Wange. Erokamano Joyce. Wakwedo duol mar TSC matemo bwogowa gi court order. Kaka wacho ka chako ni ok wabi ng'anyo kwa luor to kwa bi luoro ng'anyo. To wabiro mana luwo chike ma Kenya gi mar Labour kako miyowa. Ni wadok mana e class kwa se return to the work formula to TSC osemiyowa gik mwadwaro moting'o gik moko kaka career progression and growth mane TSC okelo through the back door. Wadwaro ni mano thich oko wawinjre kaka jopuonj wanyalo bedo promoted kata idho ngas without problem kata wacha employment magimiyo barupe gimiyo MPs gi mago be wadwaro ni gi stop gi chak ndiko jopuonj ko kamano to TSC owe wach mandiko jopuonj giwe ni MPs to kwa biye mano ka gine monego giwuogi to giwe gi TSC oendelea gi wach mandiko jopuonj to kar ka ng'anyo ni wanjo Kisumu sani ka wale timo gimilo ni monitoring kiny be watimo monitoring to wuok tich kwane streets kendo wach mani wadhi luor ng'anyo ka onge proper negotiation ok wabiye watin ne TSC paro ni watin ok wanyal ng'anyo wan watimo gima chik oyienwa to ok inyal kwero wani koro idhi show cause why go kadi ne ji oluoro di koro kwa yudo gik mwayudo gi watemo Kenya ok en msach japuonj kende jonyuol mawuoyo onego ng'e ni sani watemo reso msach sekta masomo makokwarieyo to history biro nino wa marach biro wacho ni wabedo kamoro kane sekta masomo ne ketho e Kenya kae mano kwa biye. Erokamano ahinya Zablona Wange, jagoro ma Kupete, kaunti ma Kisumu kaachiel kod in Jack Okoth, jakom ma Kupete, kaunti ma Homa Bay, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubed kodwa e twak. To mana kaka inene wang' jowi mari kanyo nyaka Ramogi Ajwang' mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisii. Matiende ni jopuonje podi wuok oko mar ng'anyo. Anno koting' kanyo ko placard moro mawacho kanyo ni kata kamano okete piny. Gidwaro mar mondo mi ong'i maslahi margi gin kaka jopuonje e pacho kae. To mana kaka iwinjo kaka Jack kaachiel kod Wange wacho ni podi giramo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo margi nyaka duol mandiko jopuonje tich TSC ochopa dwaro margi. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa. Okinyi ma kawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluoch in bende agoni erokamano ahinya kalore ni notayo twak mokwongo okinyi ma kawuono. Jogo duto mabende oneno ne chenro ni obiro ne yo makare wagono erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' makiny nyinga Joyce Oduor.